Riwruok mar gavanas oseyo migao mar thieth kuom temo duoko chien okenge ma kaunti osegoyo e kelo weche mag thieth machiegni gi jopiny. Gavanas e bwo telo mar Riwruok ogolo siem mager ne migao mar thieth mondo we mako moko kuom tije mane katiba omiyo sirikal mag counties kaka weche thieth. Kaka Chris Owino leronwa, riwruok mar gavanas bende onyiso migao mar omenda mondo chwal ne counties omenda mag dwe mar 3, 4 kod dwe mar 5 mapiyo. E romo margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, riwruok mar gavanas COG okopando ichwang' margi ne piny owacho mamalo kuom ng'wano tije mag kaunti signi 12 tok oganda jo Kenya puodho katiba manyien. There is a crisis in the implementation of devolved health services due to deliberate steps by the Ministry of Health to claw back on the health function, thus derailing the gains made since 2013. Gavana seyo migao mar thieth kuom moko e tije mag thieth ma onego tim kod sirikal mag counties kaluwore gi pend chik. Additionally, the Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments. Jakom riwruok mar gavanas Guru koro kwayo jochiw kony mawuok e pinje ma oko mondo we chiwo kony ne piny owacho mamalo e wi weche motenore gi thieth. We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. This is especially predominant in the Health Department and Agriculture Department. COG dwaro mondo kony makamago ochwal ne sirikal mag counties ma ok piny owacho mamalo. Kaluwore gi pend chik, weche mag thieth, pur, kaachiel gi pith jamni kod rech ni e bwo piny owacho mag counties. Kata kamano, migao mar thieth osebedo kadhi nyime kod yudo pok maduong' mar omenda e wi migepe makamago ataro kod chik. We note with concern that all engagements and agreements made between the Ministry of Health and the Council of Governors have been bluntly disregarded, and there is clear demonstration of a lack of goodwill from the Ministry of Health. COG bende oseyo migao mar omenda kuom nindo e pesa mag counties maromo bilion 94.3 mag hik omenda mar 2022-2023. Currently, county governments are owed 94.35 billion. We urge the National Treasury to expedite the release of all pending monies owed to the counties as agreed in the framework. Mabiro katodoko ni odong' mana dwe achiel kende, to jatend migao mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u dhi pedho budget manyien e od bura. Piny owacho pok omiyo counties omenda mag dwe mar 3, dwe mar 4 kod dwe mar 5, wach ma osekelo pek ne piny owacho mag counties e chulo jotich maggi kaachiel gochwalo chenro mag dongruok. E dwe mar 3, counties bandho piny owacho omenda maromo bilion 29.6 kaachiel gi bilion 33.3 mag dwe mar 4. Piny owacho mamalo bende pok omiyo counties omenda machielo maromo bilion 31.45 mag dwe mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.